Uneno kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno ni odiochienge dhi kodi yonido mano makare arwaki machiegni chenedi mano mar nyien weche ka bende kanyo maro maparo skalo bang' sachielo manedo mar midhiambo ka weche gi kumomiyo pek gi thulnidi era mano ma oting'o limbe mar jatend piny William Ruto ka nedo mano ma Murang' moko gin weche gi kumago mag seyo mabende koni biwo ne migawo nedo mano mar arita kwe mapacho kaindi kabende e kinda ma moko mathoth bed kod nyagiko machonendi nyinga en Julian Ouma jaloko marwa en David Abila machiegni jalara koma manaindo mar kere pach kaindi gi otiko naindo man madun siasa mar Jubilee Fred Matiang'i wukoko kendo seyo mokalo bila mathur kaindi kuom tiyo koda teko naindo mano ma okalo tonga kabende okwayo migawo naindo mochung'ne weche gi kumago mag arita kwe thur kaindi mondo mi oneni ok ginendo nyakonchiel kotenore koda weche gi kumago mag siasa ka gineno ni obila nyaka koro ni to ti mana gi teko naindo mano ma owinjore ma ok mano mar siko rocho romo ma ibago koda kweth mabalo koda serikali mapachoka. Hamwezi kuongoza nchi namna hii eti watoto wanafunjwa miguu ni kwa sababu ya siasa. Kama unataka uongozi, enda na mkono huu. Ongea na wananchi pole pole. Zungumza na wananchi kwa upendo na pole pole. Badala ya kelele, badala ya vita. Tafadhali ninawaomba. Sisi hatutaki shida na vurugu na mtu yeyote. Because what is most important is stability of our country, peace for our people, ili tuendelee na kazi ya kujenga taifa letu la Kenya. Hatuwezi kujenga nchi kama watu wanapigana hapa na ni ushenzi tu, ni siasa. Tunakusanya watu, nataka kuonyesha watu wewe uko na ubabe, tunaonyesha watu unabeba watu kutoka hapa na magari kwenda kupigana na watu wengine. Na mimi ninaamini tukiwacha hawa ndugu zetu wa usalama, polisi na wale wengine, tukiwaachilia bila kuwasukuma kwa maneno ya siasa, wanaweza kufanya kazi nzuri, wanaweza kuweka amani na usalama na kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi kwa usalama. So Inspector General awezi afanye kazi yake na DCI afanye kazi yake, na kila mtu ambaye anasimamia usalama ajue afanye kazi yake bila kusukumwa kwa msingi wa siasa, kwa sababu these police officers wanajua sheria, they're fine. Ni kusukuma kila wakati kupishiwa mazimu na watu eti wao ndio wakubwa, unataka kuonyesha ubabe kwa kuua watu. Hiyo mambo tafadhali. Jokanyo maga kwethnido mano mar bunge la wananchi e boma ma Kisumu koroni tugo koko kendo kwayo kwethonogo mano mar linda wananchi mabende chano bagurumo margi odiochieng' makenya mondo mi oneni obagurumo yonindo mano makare mawendo korocho chenro mora mora manoindo mago mag kwe kachel koda ohala e bumendi mano ma Kisumu kane giloso kod jafwambo odiochieng' makaonendi koroni bene gi tiyo koda thuolo makamano e kwayo kwethonogo mano mar linda ground mar neno ni ok gitiyo koda wechego eko mago manyalo nyayo tulo e kindgi koda kwethnido mano mar linda wananchi e kinde romo kar nyasnido mano mar linda wananchi mabende biro bagi odiochieng'nido mano makinye e chuny boma ma Kisumu. Christopher Nyango Dual, an chairman mar bunge Kisumu County. Wan ka oganda kendo warwako jowa makino bigu ka miluongo ni jo linda wananchi. Warwako gi kabisa kendo wakwayogi ni giikre kendo gibigi kwe mang'eny. Gisebedo ka giyanyo party leader marwa Oburu Oginga. Kendo Sifuna wuoyo kuom Oburu marach. Orengo bukore to iyiere party leader maonge NDCA mar ODM. Wakwayo ni ok wadwar koko kendo wadwaro kwe makende. Nyaka wariwre gi Ker William Samoei Ruto. Wan jo Kisumu wasebedo gi kwe. Koro wakwani ka gibiro gi Raila ka kiny. Wadwano ubi gi kwe makende, kik wawinj ni nyithindwa hinyre rally no. To kapo ni nyithindwa hinyre rally no, to une modhi kawo responsibility mar thiedho jowa mohinyre go. To gima dwano ung'e ni Kisumu osechiek ne William Samoei Ruto. Kisumu osechiek ne ng'awa?
William Samoei Ruto. Kendo watere bila break. This time round ok wadwa tuge Luo Nyanza ni kendo jo wadhi tho wang' ni waikre mar tho ne wuod Sugoi. Wadhi tho ni wuod Nandi ni nikech wadwa nodog tam mar ariyo kaka oganda mar Onagi. Bunge power! Bunge riak! An gi nyinga iluonga ni Salim Onyango Tosha. Akwayo jotelo makiny biro go. Ni kibiro to wachuru wecheu. Weuru biro kaka yan. Jo Kisumu are very peaceful, ok wadwar koko. Awuoyo gi nyithindwa. Kik ti kodu. Function makiny kik ti kodu. Kisumu osebedo gi environment maber mar timo ohala. Wan gi mama mboga, wan gi jopenka, wan gi shughuli wa makama kawaida. Wadwaro ni shughuli wa makama kawaida kinyo dhi nyime kama kawaida. Joseph Obala, an janyakach, to ana member mar Kondele bunge la mwananchi ka. Jogo mawacho wach mar one time, jogo mok dwa Ruto. Warwakogi mondo gibi nikech katiba oyienegi mondo giwuo. Katiba mar Kenya oyienegi mondo giwuo kamora mora. Jo one time go ka gibiro to kik gibi jonjore, police nitie. Regional commander mar police, county commander mar police, gibed motegno kendo giansure ni onge tulo mowuok e rally maki. Weche moko en ni riwruok makelo kanyakla jopur niang' ma pacho kaendi oramo ni ok gibi yie mondo mi duoko piny kata gi siling achiel nengo endo mago mag niang' e pacho kaendi. Kotelnegi koda migosi Richard Ogendo mabende en japur niang' kendo jakanyo e riwruok makelo kanyakla jopur niang' e pacho kaendi oyango ni oikore mar biro chwalo paro endo mar chik e nyim od bura mamalo mar neno ni okal chik nogo mar neno ni nengo mar niang' koro ni to ok oduok piny kata gi omenda matis. Nyinga Richard Ogendo, awuoyo kaka jagoro maduong' mar Kenya Sugar Cane Growers Association. Watamore ni bech niang' ok duok piny. Bech niang' sani chulowa siling 5,750 to watamore ni ok duoke piny kata gi siling achiel. Ni nitie kaka idwa gole from 5,750 oduoke to 4,800. Mano watamore kaka jopur. In fact, sani wa collect signatures from farmers mondo wadhi e parliament juma manyien mondo wa petition parliament e weche ariyo. Wach mokwongo, wach mar bei, kaka iloso bei. Waneno ka weche mag bei gi chandowa. Wadwaro ni molasses obed pesa ma japur nyalo yudo kaka bonus e giko higa. Wadwaro kendo ni gima important ni 10% kata tamara par mar yuto ma jo weg kambe gi yudo oduog back to the local community. Olos go ndeche, olos go darache, olos go sikunde, olos go ogergo nyaka chuo por gweng'. Koro maga gik malet nwa sani. Waneno ka presidential agenda en ni mondo iting'o ng'ama ne piny dhi malo. To ka koro jogi eki gin tijgi gikelo sukari ka odiochieng' gotieno. Gin tijgi en mana nyono wi ng'ama ne piny ni. Mano ok bi dhi kodwa maber. Koro wadagi ni bei ok duok piny. Wakawo signatures to ka gitemo ni giduoko kata gi siling achiel to wabiro bedo gi mgomo maonge niang' mabiro dhi e factory mora mora nyaka walos wach mar nengo niang'. Puro niang' tek. Jogi osebedo ka giyudo billions of shillings in the last 2 years. Ang'a mono gi sani ma piny tek ni to gibende gichung' gi jogo mosemiyo ka giyudo pesa mang'eny. Sirikal ne otimo nonro, warito mondo result ma nonro mowuok. Koro ka result ma nonro no osewuok e kwa bo wuoye ni to wach sukari ni en nang'o nikech konchiel iwacho ni en industrial sugar. Konchiel jomoko bende wacho ni industrial sugar ni osedonjo e local market. Konchiel nitie millers ma complain no ginyao uso sukari nikech nitie sukari moro market. Koro warito mondo nonro ma sirikal wuogo kore ko wuogo ko motegno wanyalo wacho gadiere ni sukari ni nobiro magi emotimore. But gima rach motimore gini to ni ng'ama isamila onego bed ni bedo important. Johala mag jokali e boma ma Kisumu koroni tugo koko kendo yango sir margi ne jatend piny William Ruto e yiero ma ibiro bagi pach kaendi higa mar 2027. Kan giloso kod jofambo e boma ndi mano ma Kisumu koroni to ne giyango ni ok gibi yie mondo mi kweth mora mora no bendo balo kod sirikal
golgi e piny owacho mabende ne owegie koda mosenindo Raila Amolo Odinga ka giyango ni nitiere ber mathoth mabende giseneno nyaka ne gidonji e sirikal kendo ok gibiyie mondo mi golgi gi ng'ata e sirikal ma giseneno olemo margi. Ne gitiyo koda thuolo makamano mar kwayo sirikal ma Thur Kaindi mondo mi oyie konygi kotenore koda pek mopogore opogore ma gikaloe kaka jokali. Kesho yo one time watakuja. Sasa sisi ni two term. Hakuna guessing mwaka huu, hakuna guessing. Wale wa tuta wa one term abaki huko Kachok. Kachok ndio mwisho ya hao. Tutapiga block hata airport, Mamboleo, kila mahali tutapiga block. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Tuta. Ani labando mondo kiro. Aja tich ma jua kali ka. Wan kaka wan jua kali. Wasebedo kwa gore ne wach bede sirikal. Ma nyithindo wasebedo kogo, waseiko ji, wasetero sanduge, masani koro wagik. Ok wachak watim mano. Baba notho ka gore mondo wabedi ang'o? Mondo wabedi ang'o? Dong sirikal masani wantieni. Koro idwa ni mondo wachak wawuog e sirikal mondo wachak wadhi ka chieng' waduogi. Dong sirikal ma wantieni. Wan wang'eyo ni Kisumo ka. Wan locked e ODM motelnwa gi Oburu Odi Oginga ma en party leader. Mano kare. Awacho kendo nuoyo. Wan vijende maka kendo youths mag jua kali. Wasebedo kwa chandre e weche mag kar tich, mag lopwa mar jua kali. Wa plead ne president, leaders wa, gi party leader wa Oburu Odinga. Okao time makende thuolo, mondo bika, mondo address wach low mantiere Railways kani mondo vijende oyud kar tich ka wan e sirikal. An iluonga Joseph Akeyo, aja jua kali. An nasegora ne donjo e sirikal. Masani ane sirikal. To ng'ato kik bi wuona ni awuoga e sirikal. Mondo dhi onegwa gi bunde, mondo dhi onegwa gi oterwa River Yalo negwa. Wan kumi bila break. Kendo Ruto wadwaro ni Nyanza ka. Ma iluongo ni bedroom mari. Jua kali, wanje jua kali. Ng'iwa gi wang' mamuol. Wang'isi ni wan toke full. Two term. Koro wakwayo kama President Ruto. Wakwayo kaka wan yudhe. Wan wasebedo kiwe wachien. To wakwayo mondo mi wabende. Ing'iwa gi wang' mamuol yudhe wabe wasafa koka. Tejo wamoko maonge tich mondo mi otim nadi okele job. Machiegni ya wawacho ni wanjo ODM mating mar Baba Raila Amolo Odinga. Ma onge kuma biro dhiye kanye ma wantie nikech genowa ni gin ema gitero wa sirikal, to sirikal no ema biro ng'iyonwa wach lo machando wa kan nikech mai gima duong' ema omiyo wabiro go kura. Aparo ni mano kende ma wan go nikech mai shida ma wan go ema omiyo wadhi go kura. Weche moko en ni johala e chiro nido mano ma Kibuye. Koro ni tomboro ywaka kalore koda sand mabende gikalo e kotenore koda tendo bila manido ma police dog magiyango ni gie thuolo nidi. Koro ni to nitiere koda chenro mar muko kuonde magi mag ohala. Kane giloso kod jofwambo, koro ni to ne giyango pek ma gikaloe ka giwacho ni onge oboku moro amora mabende osechiwnegi manyiso muko ma kamano. E kinde beko matenda obila nido kata ten police dog koro ni to dwaro mondo mi odargi e kargi mar ohala magisebedo ka gitimo ohala margi kuom thuolo ma bura. Inspector miluongo ni Monica Wagikuyu oketo askechege mondo bikae omukwa. Nosetero wachni e county. To kanotere county, CM mar county nobiro nyaka ka, ma CM noseyie ni miyowa notice kata mana 3 months nikech onge kaka inyalo muki ka onge notice. Seche mane CM oseyie ni miyowa notice, CM nobet mondo miwa notice. Monica Wagikuyu ma en inspector mar police dog nyobiro ka gotieno gi police ne. Sama nyobiro kae sa uchielo otieno ni mondo bi omuki. Giketo Land Cruiser kae magi chikre gi dhi hotel gi chako muko. Ng'ama rito hotel sama nyoneno kamano kowuok e ng'wech ok nye ging'eyo ni ng'ato ni hotel kanyo rito hotel. Seche go gin bende ne giringo, police go noringo magi chalo ni ne gin jokuoe. I'm a resident of Manyata, currently working at Blessed Ebenezer Hotel. This is what is feeding me in this county.
And this is what bringing food to my table, feeding my children and my mom. Hii ndio kitu mimi nimetegemea Kisumu. Mtu hawezi kuja tu hapa siku mbili, yeye ashakuja kutoa muri wa bomoe kitu, na ni kitu yenye yeye mwenyewe amepata ikiwa inaendelea. Sisi ni watu wa broad base, na sisi wenye tulelewana hapa kwa broad base, tunajengana, tunaheshimiana na tunakuzana. Na hii ndio njia yetu ya kutafuta pesa. Ya serikali michulo kada kapuni mukoga nitenga miluongo ni city manager ema biro to chiwo notice ni bwana kanyo okwadwarie kanyo okwadwarwe kanyo okwadware ng'ane to ng'ama okdwano imiyo notice to maruni ng'ato biro gi dhok gibiro to gitien guogi gi kae sani kolo giloro kama ji tiye wan watim nang'o kiny samoyudi ka kori kwalo gi ng'ato to niyo ijakuo to en masano miyo ni koro wada kwelo ka sani kawa wadhi kaini mondo dhi opidho onya pidho jogi te mokwongo wakia kod en gi famili wakia kod en gi loku moaeno wan wakia wan joluo modak ka to kae kama wantie to bende wan wasaposre kakunenono biuru mondo ugol mama ni ka mama ni ok adwa neno to onyisa na ka ora kating'e wiye to nyisa jatelo gi mapek ni nyalo kaw iting'e wiyi kata indi ting'ini onyisa no kadwa neni onyiso jogo ni kauru mama ni mondo uchwadi kaka duong ne nyalo chwada woguru oko mondo ukonywa argi nyithinde secondary kendo argi jagre 10 masomo Rama Boys onge kaka nyathi school kama kaka chulor to e kaka chiemo dan gi nyithindo magadi jo form 4 dan gi ja form 3 magadi woguru oko sirikal jo broad based woguru mondo ukonywa mondo wairu kaka watimo abana wanga woguru oko mondo ukonywa inye city manager in monego beni konyowa. Kaka yo makende mar neno ni nyal ting malo weche giko mag tuke adhula e kaunti ni mano ma Kisumu. Dulo nogo mano mar FKF koro ni to ne okawo kango nogo makende mar neno ni otieg kocheza mago iko makwan gi oheo 30 mabende biro konyo e neno ni tuke go iko mago mag adhula koro ni to nyal tim maber e kaunti ma Kisumu. Kabende koches go iko ne otiegi rang'inyo ndo mano mar introductory na kaka bende ileronwa koda jalendo jafo marwa mar weche giko mago mag tuke Fred Mayaka. Having graduated my introductory course in football coaching, it was fun and I've really gained a lot. Since day one with our instructor, he is a nice man, he's very knowledgeable, and it really took us through a lot of things. There are things we've been doing out there thinking that we know, but in the real sense we knew little. So the much we've come with from here, I think we are going to implement them out there so that we develop the talents, the young talents that we have back home. Thank the Football Kenya Federation, Kisumu branch, for this chance, for enabling us to undergo this introductory coaching course. It was a bit challenging because we thought we knew what we were doing in the field before the course, but during the learning process and after is when we actually gained the knowledge, and now we have something to go and impact to the kids back at home with the knowledge that we have gained from our instructor, Coach Dan. And I just want to tell the women out there that let's step up. Without us, hatutakuwa na coaches who can also coach our ladies team. But if we come to class and learn and gain the knowledge, then it will be even comfortable for our ladies team and women's team to have women coaches who have the knowledge to teach them in the field, for us to have a developed country in football, growing from the ground to top. Of Kisumu County, being that this is the third or the fourth course for the introductory. So Kisumu County branch, they are doing a very good job. Kudos to the chairman. So we still need more courses because we need to impact more upcoming coaches to undertake this course. I really also want to appreciate the participants for today. It has been a very tiresome week for the entire 5 days. They have been doing a very great job. It has not been easy for them because they have been working so hard
having that they didn't know anything in relation to football, even to identify football itself, it was not something easy for them. They took part in different subjects like basic in football development, training development skills, about life skills, small-sided games, principles and roles of a football coach. So they have learned a lot of things, and I'm very much happy because today now I can call them coaches. Those who have not attended the coaching course, because this is the beginning of their career, and the door is still open. If they miss this, then there will be an opportunity in August. There is another introductory coaching course that will come in August, and I call upon them, if for the interested coaches who want to link up and join the introductory coaching course, they are actually allowed to do so in the month of August. Several coaches that are ladies, but they have not actually shown it wise to attend the coaching courses. So I think for us to improve both men and women football in Kisumu, we need to capacity build ladies, and I urge all the ladies that it is all not about actually money, but it's sacrifice. Nyirere en prande kura chel sakalo bangsa chel manedo mara midhiambo ina mondo miamake kanyo e chenrende mano mar machiegni pacho kamane wakili wechegi kumanyena mageko matucha kone koda kocha hero kamana inya kumedo kete onjo mari mi hero kan migeno marakala wirani watire koda chenro moko mathoth makeloni mor ma ogundo kachel koda puonja mathoth ma okalo. Richi masani nyinga ene Julian Ouma, kaja loko marwa ene David Abila.